Mana kama nanya kuramga juang kamura mara mitira katuluma kene marwake chenro madundo nage chenro makulina kato chakre chengwuk tich nyaka cheng ticha beach kama kuongo togoro kama madunganya na ubongo nyaka laga nyasach pologe piny mombe wakinde machalo koda kamandi man machakwa room kendo watwagi wecho gumoto na kachial koda siasa nyakuramga juang kaka wone tarik praro koda berio dumara berio gagana record pro koda uchiel kama ta chenro te Alan Steve James aka nyakwa nyarenyo wan ka wona wa mall nyaka Migori suna west nyakuramga juang kama wan kande kachial koda CPA Aston Okinyi mabende enakachaja chung mara komno mar suna west nyakuramga juang gagana
2 kod 7 wadhigo kod mbaka kotenore kaachiel kod wechego motenore kod ojende kod dongruok siasa mabende osebedo kama koro rowere to wadhi nyiso ni to chalo nade kuom gajwang' paw siasa osebedo kalimbo ne rowere nade, bend gima yot, bend gima bende rowere nyalo kuom gajwang' moket mani Chunagi TV, Dundo Jaluo chako chenro no machalo kod kamandi luo Facebook pages mogo Chunagi TV, TikTok Chunagi TV, kati subscribe in the YouTube channel marama Chunagi TV. Wachako chenro ni eno machalo kod kamandi akautu maken mamosi CPA Aston Okinyo mano title mayudo kiot kamano. Nyakingarni meyude Kamano. Ma kamera mare ka thuolo makende mondo mi mose johera mag Chunagi TV ni to CPU chiew nade? Erokamano ahinya Steve, go erokamano kuom rwaka e studio okinyi masani. Dang' aher mar wacho ni achiew maber kabisa, kendo agoyo ne Chunagi TV erokamano kuom rwaka e studio gi ka, kendo johera mag Chunagi TV kaachiel kod oganda luo duto amosogi ni oyawre uru. Kamano. Erokamano. Kwachako nyiswa ni to Aston Wood kanye? Aston Okinyi en Wood kamoro ni Migori County, Suna West constituency. Kamoro ni Chung'ni Kimii. En nying ma powerful. Chung'ni Kimii. Iluongo ni Chung'ni Kimii. Atiende ni kichung' achung'a to ok timre nade ok mi. Ok yude. Kamano. Koro mane kamae, currently an based dala ma Kisumu ka, kara mar tich masebedo katiye kuom higni malach. Koro amor kuom chopo ka mondo mi watwag gogandawa e yore mag dongruok gi siasa marwa ma kaluo ka. Erokamano ahinya. Wabi warwaki Jaluo nyaka pakre, gipaki ni ng'a? Kati pakri nade? An kakipaka, kata kaka ong'eya an iluonga ni city auditor. Nikech kilony an accountant by profession, ma osomo weche mag nonro mag buge mag kembni mopogore opogore, emomiyo iluonga ni auditor. Koro profession marwa miluongo ni accounting ka, ji mang'eny kata professional colleagues mang'eny ong'eya kaka city auditor, kata osiepena mang'eny bende ong'eya kamano. Koro mane kaka dang' awach ni apakora. Erokamano. Kawarwaki, wachako ga chenro ni kod ngero mar bende konyo jowa mondo mi ging'e dhowa ni to chalo nade. Joluo no bedo piny, jodong luo teng'ewo ndalo moko mokalo mane gongero ni nungo piny kiromo. Nungo piny kiromo. Ing'eni joma chon Steve ne gin jok ma riek kabisa, kendo weche mane timore ne gitemo matek mondo mi gi connect gi to the realities mag piny. Koro nungo piny kirom, an in my own understanding aneno ni ne gitemo nyiso ni pinyni oduong', kendo pinyni gima thuolo moro amora miyudo mar timo gimoro, time maber kabisa ka ing'eyo ni ok ditim gite, ok ditim gimoro amora e pinyni. But miyudo matin, opportunity miyudo kata kaka sani tich mitiyo kata matiyo, do it to the best of your ability mondo mi create impact moro e sechego. To kik ibed ni koro idwa bedo a jack of all trades, ma koro idwaro ni mondo mi gimoro amora timre nade ikarie. An mane kaka nyalo temo interpret that kind of proverb mane jowa ma kaka onagi ni tiyogo. Thon wach mabende wadago mbaka kawuono en rowere kod siasa. Rowere kod siasa imbane ni kabende pod ng'ama tin. Kamano. Tiwuok ok idwaro kacha komno mar Suna West 2027. Chalo nade? Erokamano Steve. Personally, weche mag leadership an gi passion mar leadership kata telo. Omiyo mane gima ose driver so far mondo mi amany kom mar Suna West
kochopo 2027. Nyadi mang'eny awachoga ni kanipuonjowaga to niwachonwa gi jonyuolwa, jopuonj gi jotelo mane nitie ni wasom matek, wan ema biro bedo jotelo makiny. Koro kinyno aneno chopo sani, to the reason momiyo wawuok kaka vijende, kaka an achiel kuomgi, mondo mi wadhi for these elective positions, en ni nitie gap moro, nitie shite moko mwaseneno for all this while, ma wagombo ni mondo mi watimre nade, wane kaka wanyalo konyo. Nikech wan ojende wang'eyo shida magwa wawegi kata mag ojende wetewa, to kendo wang'eyo shida mag jonyuolwa, wang'eyo shida ma wakadhe kata wan kane wadhi skul. Koro mano e gima driver kata gima gima ogola kama nyocha ne antie, ka bende ne an jatelo profession wa mar ISPAC. I belong to a professional body miluongo ni the Institute of Certified Public Accountants of Kenya. Koro kanyo bende Nyasaye nosetelona ma bende abede jatelo. ISPAC Nyanza wan gi 6 counties ma Nyanza ming'eyo, koriwore gi Kisii gi Nyamira. Koro kanyo bende from 2019 na serve kaka youth representative margi, tachaka bedo kendo secretary general margi. Koro matiende ni leadership has been my passion. Koro telo maber gi weche mabeyo mwasesomo, koma nyocha nasebedo ka teleno, ema gombo ni mondo koro ater Suna West constituency, mondo wakel lokruok in terms of gik ma chendo e gweng'. Kamano. Kamano, idhi gi party mago tiko mane? Party an nonyuola e ODM. Mane party masebedo ka an a member nyaka sani. Kendo wageno ni demokrasi mane ODM no, ma Dio represent no, wagombo ni mondo omiwa thuolo kaka vijende, mondo mikochopo 2027 to kitimo nominations, kitimo yiero, to miwa thuolo maber in a free and fair election, mondo wayud thuolo mar telo ne oganda wa. To dipo nono ni weche ok odhi maber, nikech ODM ing'eyo kaka samoro timo gikgi, to we have an alternative. Wan gima wadwaro en ni mondo wakel dongruok, wakel lokruok e siasa mar jowa, mar piny luo ka, makelo ne jowa dongruok. Mane gima wadichgo. Omiyo kopo ni ok omiwa opportunity maber, kata space e ODM, to we would definitely go with any other party kata independent party. Gima duong' en ni ang'o ma wan go, kata lek mane ma wan go maber, ma wadwaro ni mondo watimre nade, watim ne jowa. An mane kaka nene, okada wacho ni abro dhia gi party mar ODM nyaka wachopi. To kopo ni nitie shida mora mora mowuok in terms of tamowa mondo mi wan kaka vijende mondo wadonje space no wakel lokruok no, so we can use any other alternative party. Bineno ka idhi yudo gino, kech aneno ka ng'wech pek kacha maratari. Steve gini adhi yudo. Adhi yude nikech ing'eni nyadi mang'eny siasa ka ji donje, to mainly nitie gik moko adek kata 4 manyalo bedo ni drive ng'ato mondo mi odhi e siasa. Achiel kuomgi iyudo ka jomoko donje siasa nikech gin wealthy, gin gi pesa mang'eny. Koro pesa ne modwaro ni mondo mi otimre nade, obribe go jopiny kata onyiew go jopiny, mondo mi kose yudo to timre nade, oduok pesa nego mochako yud moko. Jomoko bende nyalo donje siasa nikech samoro ochung gi jomoko, iwinjo. Kata nitie jasiasa moro moseneno ka kwano ok donjne maber, kaeto wacho ni we agol ng'ane mondo mi odhi okethne ng'ama chielo. Nyadi mang'eny ji aina gonge kama dhiye, nikech en project mar ng'ato, iwinjo, ok mar jopiny. Koro miyo iyudo ka nyadi mang'eny en be ji aina go biro ga kaka sani from 2027
next year January, ibo chako neno gi. Gin jok mok bed gi lek magine magi wuok go, iwinjo. Jomoko bende chung' ni jopiny ochome to wacho ni nomeri romo, nikech samoro bende kaka giseneno ka en galode moro matin, ong'wedo negi. Koro nyadi mang'eny ing'eni koro chalo ng'ama the idea ok emanate from you. The idea emanate from the people, kata mana jomoko ma nigi interest gi, iwinjo. Koro an gimomiyo an gadieri ni gini adhi kawo, kata adhi kwayo jopiny mondo mi oyiera 2027, en nikech lekno nobirona. En lek ma kasetimo turubin maber magoyo e Suna West te, tayudo ni wan gi shite mopogore opogore. Achiel kuomgi, Steve pare ni sani gi higni ma an go mochomo mana 40, iyudo ka aora ma samoro ne waome pi kapod watindo, ni aora ne ma pod itimruok nade, iome pi nyaka kawuono. Maka achiel kuom gik mane ogola ni mondo mi awuog mondo abi abed ng'ama nyalo kelo lokruok. Namba 2, wan gi issues to do with the employment, kata mana vijende. An owuon ma an kaeni, an self-employed. Ang'ama ne kotieko skul to donje tich matin, to nikech ne an gi gima nase yudo gain, kata mana skills manase yudo from training manadhiye, to nawacho ni nikech aonge gi wedena moko ma samoro nyalo gamo badi piyo piyo, iwacho ni Godfather. An mana gi God the Father, nikech my dad also passed on when I was very young, at a tender age, about 10 years. Koro ing'eni nawacho ni gik ma an go e wiya gi, mae gima dwa tiyogo mondo mi create go my own employment. Ma kawuono kaka wawuoyo kodi ni, an gi kambi e dala ma Kisumu ka, matimo audit, iluongo audit firm. Koro through kambi no bende asebedo ka atrain go jomoko, atimo negi mentorship, moko bende employ kanyo kaluwore gi capacity mar firm. Koro an lek na ni en lek ma is connected to problems ma nitie society madwani mondo atimra nade, akonye solving some of those problems. Mane momiyo achung', kendo katieko gi question mipenjano, tada wacho ni sani e vijende are very jobless. Quite a number of them onge gi tije. To vijende gi mondo mi gibed gi tije, en ni wadwaro leaders manyalo miyo gi a different approach, iwinjo, in terms of mindset shift moro. Wang'iyo ni to ere kaka wanyalo bedo kata gi conversation gi young people mondo mi gibed ka ginyalo ka gisomo to ging'e ni kata kupono tieko, ok ochuno ni obed dala mondo many tich e sirikal pile ka pile to koyudi kae to duogo bedo hopeless. Wadwa ni mondo wabed kod gi conversation, wa mentor gibe mondo mi gibed ni gin bende jok manyalo create their own jobs, mana kaka wan gin makawuono in gi onagi TV kaeni. Koro it's something madwaro leaders ma are very deliberate in konyo nyithiwa, konyo jowa, wuoyo kodgi mondo gilok approaches maggi. Kamano. Ng'ato nyalo wacho ni to CPA dak chak gi MCA. Mano is a good question, Steve. But MCA en position moro ma to me okane ka en kama nyalo kele impact ahinya. Nikech mokwongo MCA as we speak today oonge gi duol moro malong'o. En ng'at ma governor emanyaka most of them inyalo ng'iyo from experience, kech iseneno gi kata mana let's say kata mana e Nyanza waka, e Luo Nyanza ka, ineno kaka gitimore. Iyudo ka governor kopo ni okolam governor, to onge gimoro dongruok moro amora monyalo timore nade, monyalo yudo. They still don't have a fund moro ma ginyalo wacho ni independently ginyalo tiyogo mondo gikonygo oganda wa. Koro position mar MP
en position mana feel ni ene manyalo kelo go impact gi gima nitie matin no, and then gi networks ma wanyalo bedo go mwatiyo go mondo mi wakel ne jopiny ang'owa dongruok. Mane momi adhi e position, and of course consider gik mang'eny, even qualifications and all that. Qualifications ka aneno ka obe fit kato suit position mar member of parliament as opposed to MCA. Kamano. Challenge mabende samoro jomatindo bedo ga godo en challenge mar omenda. Yani no ka samoro bedo ka gi jok mopogore opogore to giwacho ni number 1 nyaka ibed go omenda. Japiny nyaka gony. Ni elections sani osebedo very expensive. Mana dear Steve, elections kata campaigns generally in Kenya and in Africa ok en gima yot. To nikech an ng'amu believe in God, ni gimoro amora matimo, I'm not doing it for myself, okatime gi tekrena, tatime ni Nyasaye mose inspire, mose wuoyo koda mondo mi atimra nade, atime. Kapoka aduoko penjo ni adwa nyisi, adwa explain ni point nano. An ng'at mosome village. Anyisi ni achung' ni Kimi kanyo nasome e school moro miluongo ni Malera Primary School, mane village kanyo. Kanyo, I think I topped my class in that year. Gi marks ma ok ng'eny ahinya, to noroma dhi secondary school. Adani mak mana gi kanyo, wadadhi break matin kang waduogo to wadhi chaka achiel kod somo ote mag ajoneno. Kapok wadhi break wamonda som joma wan godo kande, wan gi Samuel Odhiambo wacho ni ma Sam kawuok please, chenro ber, erokamano. Wan gi MC Vini luongo ni International wacho ni following live, great CPA hapa ne ma jal mong'eyi. Keto wan gi Caleb Janabi tu wacho ni Mosna incoming MP Kisumu Santo Jalki Mokech. Wan gi Joash Medo wacho ni miaka takon jatelo an kodi Eliel mheshimiwa. Joash wacho ni jatelo konya aleo, an Joash kawuok Oruba Regan Suna West kandi. Kwayo ng'eny. Kwayo ng'eny. Ko kamano koro mgwe jongwa dadhi break matin kang waduogo dwachako kachiel kod koma waweno pod wan kachiel kod CPA Eston. Abende wan godo kanyo koro mga jwang wadogo bang' sama chuok. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wamoro wach. Kaka oganda. Tony Sipro wacho ni jatelo no chuny mar jodongo. Baka. Kod deye. Baka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok Kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dwand Onagi. Ni wadhi address kwa dhi waduoge bro. Niso nito chalo nade ba.
Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda, Watuak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Mara ariyo tunamogi kama pod wan kande kachiel kod CPA Eston Okinya koro mga jombe nogo godo mbaka kandi en kacha bende jatelo madwaro kacha komno mara Suna West mano Migori County odagolo kacha na modhi kacha bang Francis Masara. Masara tiunu nade? MP marwa masani luongo ni Peter Masara. So far Masara osetemo tiyo ne Josuna West kendo iwacho ga ni you give credit where it is due. Koro miyo MP marwa osetiyo so far kendo osetemo elevate Suna West from where he found it. Mane gima nyalo wacho kendo tiyo mosetiyo gono wadwa ni koro wanto koro kar abede 2027 to koro atere level moro mamalo. Midhiero mane mowego Suna West? Jo Suna West ywak ne nade? Ing'e ni ywak nyaka bedi. Ywak ne momi ichung'. Ywak nyaka bedi of course nikech ing'e ni kata debed mana ni osetemo to there are so many things ma pod ok onyal tieko te. Ywak pod ng'eny mana kaka semulo ni kuonde machalo kaka weche mag education. Of course osetemo mondo mi build infrastructure mag basari bochiwo yo makare. Basari bende osebedo kochiwo kanyo. Of course en gi style ne mar chiwe. Aparo ni from kaka se wuoth e ground matin tido ka osetemo ng'ikruok ma pod nitie kuonde moko achiel ariyo adek gi issue mag ni nitie team moro miyudo ka timo vetting. Koro ing'e ni team matimo vetting no they end up kwedo jomoko ni nokigona kura kamano. Koro yudo ka nitie some kind of a way ma jomoko pod yudo ka neno ni gino ok timre maber. Koro an kakawe 2027 taburo gombo ni the process will be entirely online. Weche mag vetting go wabro golo mondo wang'e ni nyathi kuponi o apply for bursaries to ose upload the requisite documents to mage mwatiyogo mondo mi wamigi school fees indiscriminately mok ni nitie jomoko mwabagwa. Koro of course challenges to nyalo bedo kuonde moko achiel ariyo adek but so far anyalo wacho ni osetemo kamano. Ma in pila mari ma bende da chungo da midwa loko kacha en mane? An gima wacho ni koro wang' ni koro idhi iyudo komno
Thank you very much, Steve. Agenda magi madongo ma jo Suna West nyaka ng'i. An agenda na maduong' ne jo Suna West en ni ineno leadership kaka nawacho ni nitie gap moro ma I have already identified mantie. Kanyalo wacho ni kane onyuolwa wayudo wuonewa kwerewa, the biggest asset mane ginyalo weyo ne nyithindo ne en ga lo. Lobni sani otin. Sani kata king'iyo in a family, lo ma unyalo pogo ma samoro baba unego, ok en lo manyalo timore nade, manyalo romo. Kech jonyuol mang'eny sani osebedo kouso nyaka lopegi mondo mi gipuonjgo nyithindo. Koro sani the biggest inheritance minyalo wene nyithindi kata generation mabiro en somo kachiel kod tije. Koro aseneno ka nitie gap moro, in as much as ni school sani bet ji osedhi matin, to gap mantie entie e weche mag tich. Nyithindo dhi school, nitie graduates mang'eny e villages kata Suna West kanyo, to gionge gang'owa gi tije. Koro iyudo ka they end up donje gi gige drugs and substance abuse gi timbe njore, crimes gi. Koro gima akelo, it is a mindset shift moro, iwinjo, ma wadwa ni mondo wa engage youths wagi from the school level, kapod gine college, kapod gine school, to wa mentor gi, gibedo jomong'eyo ni they can also be creators of jobs, iwinjo. Maka gitieko to ng'ato ok riti ni odok dala osegraduate wa Nairobi odok dala odhi beda. Wapuonjogi yore ma ginyalo kata mana bedo ni gipurogo, iwinjo. Wapuonjogi weche yore ma ginyalo yudogo kaka gichako kata mana tiyo gi digital space masani nitieni, mondo through the skills magin go mag technology, iwinjo, to gi create go jobs kata mana areas magiaye. Weche machalo kata kaka digital hubs gi wadwaro ni mondo an kayudo gini 2027 tadhi kete a level, adhi temo create those hubs awards wa Suna West wan gi awards 4 mondo mi nyithindwa, nikech sani ng'ata access internet. Koro ni mondo watimnegi training maber mondo wa connect gi to online opportunities bende manyalo kelo ni kata yuto kata kaen dala kocha. Koro my main pillar en atai education gi employment. Mane gima dwani mondo atim maduong' ahinya. Of course nitie challenges machalo kata kaka electricity. There was a day mana dhi kamoro ni Ragana, kamoro ni pap ndege. Kana dhi kocha, in Ragana en Ruba Ragana is a ward in Suna West. To mama moro no uwe na malate, kendo na winjo ywakne. Owacho ni ka yudo gini 2027, en gima duong' moyo oywago. En ni mondo stima pok nodonje gwengino, stima obed kanyo, iwinjo. Stima ni koyudo stima ni makoro onyalo tiyo kode, to onyalo kata mana uso ne ji, onyalo loso juice, iwinjo. To uso o supply kata mana e gweng'. To yudo gimoro matin monyalo timore nade, monyalo konyorego kendo monyalo puonjogo kata mana nyithinde. Koro in terms of electricity no bende aneno ka pod ok ober e Suna West kabisa. Koro mago bi wadwani mondo ka donje office 2027, to mago gik mwadhi push even through the ministry mar energy and petroleum. Mondo mi wakel gigi machiegni mondo jowa timre nade, oti kodgi manyalo kelo negi dongruok. Koro mago are some of the pillars maga, but the main one en mar education, then attach it to employment through mindset shift. Wa engage nyithiwa mok ni ng'ato rito ni kosetieko school to en the best thing monyalo timo en odog dala, koro nyalo mana gongware kata nyalo donje e weche maricho. Mago wadwa ni mondo watimre nade, waloki kamano. Weche mag pur bende nawacho ni wabro wuoyo kodgi mondo mi pur bende gitimre nade, gidonje. In fact, puro Suna West ahinya ma Suna West ingeni iluongo wa ni, of course nitie ward ma obede town,
but nitie wards adek makendo nitie outside the town. But one Suna West iluongo ni cassava belt. Yani kibiro Uriri, ibiro Awendo gini koni Rongo magiluongo ni sugar belt. Koro one cassava belt. Cassava no timore maber. Koro an as an aspirant madwani mondo bed member of parliament. Parliament ingeni time gik moko adek madongo. Kata roles adek mag a member of parliament. Mokwongo en wach legislation. Mar ariyo en oversight, mabenda bere. Ingeni an a certified public accountant of Kenya. I'm also an auditor. Kore weche mag timo oversight ne government. Kaka git spend pesa. Kaka kata mana ikadho weche mag osuru ka. Dong nyocha ni winjo ka wan gi Finance Act manyocha nobedo monokadh mobedo chik sani. Mano dwaro wich machalo kaka mara ma understand taxes go gi kaka gibiro gi kaka gin gi implication e ngima mar jo piny. Koro wach mar oversight no benda bro make sure na timo machalo nade maber. Then mar adek en wach mar representation. E representation ka bire question mi penja mar weche mag pur. An gi plan ni abia push for industries. Iwinjo. Create ngech ngeni tijwa en mondo mi waket policies moko mabeyo manyalo konyo sirikal implement some of the things a ground kocha. Koro kaka kamae wan gi joma puro cassava ma en marieba kata waluonge ni muogo, jok ma bende puro cham miluongo ni mar maize kata oduma. Kata oganda gi timo maber e gweng'wa kocha kabisa, but koro waonge kata mana gi industry kata mana kambi manyalo ndiko ji mondo mi otim gimiluongo ni value addition ne gik mwapuro gi. Iwinjo. Kaka let's say for instance kata mana kaka cassava. Iwinjo. Waonge gi kambi manyalo timo value addition mondo cassava kata muogo gi to en gima nyalo biro loso mogo mar muogo. Dongi kata ini gombo ni tiyo samori tiyo ga kode e odi imadho nyuka mar muogo no. Iyudo kober kabisa and it's very healthy. Koro wadwani mondo mi wabua create conditions maber mondo walobi for investment machalo kata kaka industries go. Iwinjo. Manyalo loso mogo ma vijende wayudo tich kanyo kaeto giuso to giyudo gimoro ma nyalo timore nade manyalo konyo ngimagi maber. Kech sani gima timore ni ka gisepuro kata mana bando to en gima giuso at a throwaway price. Iwinjo. Ikawo gi then jomoko nono itero gi kata mana yo Nakuru, moko ibayo Nairobi. Iwinjo. Koro iyudo ka at the end of the day ginok giyud benefit ahinya e pur magitimore nade gipuro ni. Koro mondo mi wami gibed gi yuto maber, watimo gimiluongo ni value addition through those industries. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. Tigno mabende samoro osebedo kaka chendo ji. King'iyo rowere dhi tiyo kodgi nade nikech gina bende koro gikelo gimiluongo ni gunism. Gunism en gima nyien sani. Chon akia niluonge nang'o, niluonge ni nitie nying ma niluonge go chon before wabed gi guns. Aparo ni en yudhe, niluonge ni yudhe. Koro sani to wan gi gimiluongo ni guns. And guns ni an in my opinion en gima oka gomb ni mondo miya criminalize kata na wach ni koro ni en gima shida mikelo gi vijende. Ok en shida mikelo gi vijende. Leadership dwaro gani at some point leaders sit back to evaluate the situation kama jiyo aegi kama jiyo segike sani. Sani king'iyo wan gi gimiluongo ni population surge
mar vijende. Vijende sani ng'eny, mana weche mana wacho ni wan gi graduates mang'eny. Momiyo sani yudo ka wan gi jokuoge nyaka mariek ma odhi graduate. Koro population surge ni osemiyo vijende koro onge gi gimoro amora ma ginyalo timo. Koro as leaders onego wang'e ni to ere kaka wanyalo dok to the drawing board, iwinjo, mondo mi wang'e ane niya, ere kaka wanyalo kelo ne vijende gi kata jok mwaluongo ni goons gi tije. Industrialization point minena kelo ni chien kachacha. Mago are some of the things manyalo create employment kata jobs for these youth mondo mi gibed absorbed kuondgo giti giwere gi weche mag goons gi. Nikech gimomiyo gitimo ma en ni gin idle, gionge gi pesa, gionge gi yuto moro amora kata tich moro amora ma gitimo. Koro iyudo ka gin vulnerable. Itiyo kodgi gi josiasa ma pachgi richo. Koro as leaders ma dwani mondo mi okel a generational change moro, nyaka wabed gi paro ma koro wanyalo create go those avenues machalo kata kaka mag kembni. Nitie kembni kata mag cotton ma ne nitie Nyanza ka dong' mano you are aware, but ne gibed abandoned. Masani kata mana cotton ji opure malong'o kendo be oko waonge gi kambi manyalo timore nade manyalo konyo jowa. Koro kwanyalo bedo gi leaders manyalo dhi to the drawing board mondo mi ging'e ni to ere kaka wanyalo create jobs ne jowa gi, iwinjo, mondo mi kik obed mana ni kogik sa siasa to watiyo kodgi mar kelo lweny. Wabed gi iwacho ga nikech ineno kata mana sani Steve, king'iyo siasa masani gore Kenya, wan gi jo one term gi jo two term. To wan kaka oganda onego wang'e ni to waa kanye to wadhi kanye. Ing'e maber ni wasebedo opposition for many years. Kendo vijende masani kuro waluongo ni goons gi, they are the people who have led the process mar dhi e barabara kata timo demonstrations miketho nyaka gik moko. Wan kaka oganda, nitie ng'at moro nowacho gimoro iluongo ni Albert Einstein. Nowacho ni insanity is when we do the same thing over and over again and expecting different results. Koro wan kaka oganda kik wabed ni koro wadwa bedo ni wadwa timo gik moko gi the same method mwasebedo kwa timo gigo, ma en opposing government every other year, iwinjo. Wabed ni to ere kaka wanyalo dolore e sirikal kamana kaka jakom ni ng'e ni nyo wewa to wewa mane iye kanyo. Ere kaka wanyalo dolore e sirikal ka mondo wakel gik ma wacho ni machalo kata kaka kembni ka, wa influence, wa lobby for them mondo gibine jowa koni, mondo vijende wagi obed absorbed, mondo problem mar goons gi obed solved, iwinjo. Ere kaka wanyalo wuoyo kodgi, wabed gi change of behavior, nikech mondo mi wa expect now a different result, nyaka koro wabed gi change in behavior, change in strategy, gi change in thinking, iwinjo. Kaka waparo gik moko, kaka watimo gik moko, gi kaka watimore, iwinjo. Nyaka waloke, to wanyalo mana loke ka leaders ma wan go are the ones must be ahead the process. To ka leaders ma wan go gin reluctant, gin bende gintie kanyo, gin ema gidwa ni koro giti gi vijende gi, to onge kama wabro dhiye. Pod wabro beda gi ywagruok, pod wabro neno experience mana weche mag negruok mineno ka ji odhi e barabara to nyithiwa tho, ji ywak mang'eny, baby pendo kiang'o ogo lisasi. Koro mago gik ma an agombo ni leadership ma koro sani wadwa bedo go kata wadwa embrace ka wadhi mbele, nikech sani onagi nochako somo chon, to chon ne joma nosome onagi gin mana jok mani kwano ni luomo gi aluoma. To sani yawuot onagi mang'eny gi nyi onagi mang'eny osesomo sani, emomiyo kata mane siasa sani kuponi idonje ti expect ni idhi kelo violence, idhi yanyo opponent ni, idhi timo timbe maundu. Jopiny neni, jopiny go sani graduates ng'eny, jok mosomo ng'eny kata koko graduate
to somo en gi rieko moro. Gineno leaders, giwacho ni ma nyalo bedo jatelo maber, ma to wuondowa, ma to kelonwa mana lweny mabiro hinyowa kata thirowa kaka oganda. Koro wadwaro ni mondo wabed gi that change. Mane momiyo an achiel kuom jok mosenyiedhore oko sani mondo mi wa lead that process, mondo mi wakel lokruok e ngima jowa. Erokamano. Masara dhi o defend koso dhi okoma malo? Ka gombo mondo awuoye wi ng'ato ahinya, sana jotelo matiyo, nikech ng'ato ka ng'ato nigi lekne. Pinye odok koso oweyo? So far Masara, who is my current MP, osewuok oko ayanga ni omanyo kom mar governor. And we wish him all the best, kendo wabiro miye support marwa kaka jo Suna West. Ma komno dong' nono? Komno pok odong' nono sani, pod entie. Kochopo 2027. Odong' nono. Kochopo 2027. Kiri gi jok ma bende chung godo Suna West, iketori kanyo? Sani kang'iyo jok machung e Suna West, to aneno ka an e ng'ama is the best kata is the most suitable mondo mi obed e komno. Kaluwore gi vision ma an go, kaluwore gi agenda mara, kaluwore gi gik masewacho ni jo Suna West ong'eyi? Jo Suna West ong'eya an wuodgi. Mopogore village miwuoke? Jo Suna West ong'eya an wuodgi. Kendo kanitie kuonde mokia, nikech nyocha pok na achung' chien kocha. Of course nyaka yud kuonde moko achiel ariyo adek ma samoro jomoko pod ok otimore nade. CPA giwacho ne wang' ni siasa mwadhi ni ng'ato ka ng'ato chung' e giri. Ang'o ma jo Suna West nyalo wacho ni ma to mar Eston, kata gima kae wacho ni Eston to gipari ni Eston achiel ariyo adek? Steve, to me, penjo ni no ok en penjo ma ber ahinya gi ng'at ma manyo jadwaro. En penjo maber gi ng'at mosetimore nade, mosetiyo chien kacha, mano ne tije, kata ma pok otimore nade, kata ma sani pod tiyo. Of course e race ma wantie no nitie jomoko ma achiel kuom gi ne osetiyo. Koro jopiny ong'eyo tijgi kendo kaka ne gitiyo ne jopiny matimore nade, marach. Kopogore gi mano, an kaka ja Suna West, nitie gik moko achiel ariyo adek masetimore nade, masetimo, nikech e telo ka ing'iyo chuny ma ng'ato nigo, ing'iyo vision kata mana lek ma ng'ato nigo maber manyalo konyogo jopiny. Mano ema an go, kendo adwa wacho ni kendo asebedo ka weche mag education, mana kaka nawacho ni ka education gi asebedo ka lweta chope matin gi kambi na mi awacho ni natiecha. Chope yo mane CPA? A support nyithindo madhi e school. Nyithindo mise support Suna West? Madhi e school. Moko bende asenyaka kao ma timo negi mentorship e kambi na mar audit no, matieni kawuono gin jok man gi yuto because of mowuok e lweta. Koro gachiel ariyo adek, ng'eni mana kaka ni wache ni siasa ni kidonje, nitie kaka weche wuok kuonde mopogore kata kwayo wuok kuonde mopogore opogore. Moko gin mag penji. Jasiasa mane ma bende samoro itiyo godo machiegni Migori County, ma samoro jo Suna West nyalo wacho ni CPA to tiyo ga achiel ariyo adek? Be nitie jasiasa moro ma bende samoro tiyo go close, kata ng'ama bende samoro ni campaign mane wuotho kamoro achiel? Sani telo misetiyo godo Migori County? Erokamano Steve. CPA Eston Okinyi en a notable figure e Suna West kendo Migori County kendo Kenya. Kendo nitie jok mosebedo osiepena, including sani mbunge wa matiyo nitie kama nasa supporte mubede e kom ma entie ni campaign ne kamano. Mbunge mane bendo tiyo before him nitie kama na supporte mubedo mbunge. Kopogore gi mano, an kendo gi osiepe kata mana outside Suna West bende ma
mago to donje siasa na. An siasa na adonje mana gi lek gi vision ma an go. Aja wacho ni ka ji ni jatelo maber onego bed ni tiko bolo. Yien obolo onge ng'ama nyalo wacho ni amacha obuonda ane ma apidhe. En gima Nyasaye mokelo kanyo. Ma in gi kinde gi Masara chalo nade? Ok rach. Ok rach nikech an aonge kod jasiasa moro amora. En misire governor Migori County. Ingene Steve, kiwuok e dala, dala ni un gi oweteni gi nyimineni, to nyaminu moro kata wadu moro achiel owuok ni dwaro kata mana president. Ingeni dibed mana jajuok kiweye mokisapote. Koro nyathiu en ng'aka? Mbunge na so far en ng'ama osewuok ni odwaro governor e Suna West. Koro going by gima wacho ni no. Ma in ionge go chilo kata nyamita? An sani pok awuok ni a support ng'ato ayanga. To kaluwore gi gima wacho ni no, it is possible ni anyalo timore nade, anyalo supporte. Iwinjo. Due to public demand, jopiny gombo ng'eyo ni to governor ma Migori kata county ma Migori dhi nade? Ochilo tiyo nu nade Migori County? Steve, bendo mor kode? Aparo ni natemo kwayi ni mondo iyiena kik adonje siasa. Jatelo nyaka chiw direction CPA. Ayie gi question mipenjo. Jisaja japiny ni to Migori County dhi nade? In kaka CPA, ber be ni wacho ni timo audit. Bino ka pesa mar Migori tiyo yo makare. Koro aparo ni ka duoki Steve nikech of course tij nonro mar kaka tich tiyo e county government kata national government en tij ng'at miluongo ni Auditor General. Ma of course gisebedo ka gitimo ma have been of course accessing kata mana reports mag county government go. Iyudo ka Auditor General o highlight certain things matimore ka gi kacha. Ok mana Migori County kende, e Nyanza ka kinde Kenya counties tem 47 counties me Kenya ka. Koro nyadi mang'eny king'iyo because nanyisi ni I belong to a profession mar ISPAC. Interest en mana Migori ka. Nikech ya Migori. Koro adwa yaro nigo. Koro nyadi mang'eny iyudo ka wa access reports mag counties gite including Migori. Report mosebedo ka wuok, ok osebedo ka wuok maber ruok. Of course, Auditor General nitie gi yo magi highlight go issues go e gimoro miluongo ni management letter. Iwinjo. Apart from the audit report magigolo ne public kendo gi share gi the county government. Nitie gimoro bende ni management letter magi highlight now the specific issues ma yudo ka giyudo e thuolo mane gitimore nade gitime audit. Koro kosebedo maber ahinya, but we hope even as a profession we also hope ni county government nyalo improve mondo gibed gi report maber mopogore gi reports magisebedo ka gitimore nade giyudo. Kitimo ga nonro nikech ana ja nonro, nitie opinions ma bedo ga issued kata mana gi auditors kaka Auditor General. Wan gi qualified opinion, wan gi unqualified opinion, wan gi adverse opinion, wan gi disclaimer of opinion. Gigi te. Opinion maber iluongo ni unqualified opinion. To king'iye counties wage sana makaluo ka ok gisebedo gi unqualified opinion. Koro mano nyiso ni we still need to do a lot as a county in terms of governance gi accountability mag pesa ma itiyo nego jopiny. Koro meyo in a nutshell anyalo mana wacho ni Migori County no bende gik moko kosebedo kotimore nade maber based on that report. Okadwa ni mondo iket idea mondo mi akel siasa kanyo. Siasa mar governor no pod aonge matin Steve. Idwa gweth mar governor? Mane momiyo awacho ni okadwa ni idea mondo mi adonje siasa no mar governor no. But as a professional, ami insight
kaka gik moko osebedo ka timore kanyo based on the reports ma is also in the public domain ma se scrutinize maneno. Kamano Steve. Erokamano maduong' ahinya. Wechego mag gold bende samoro chandoga kocha. Akane gie sani to chalo nade? Gold, of course, ingeni Suna West kamae wan gi gold mining matimore around kamoro miluongo ni Masara. And it is a key economic activity e Suna West. Kendo osebedo ko oting'o jowa moko achiel ariyo adek e gweng' kanyo. Challenges mantie, of course, to bede mang'eny kabisa e kunyo mag gold go. An kaka mbunge ma dwaro kom mar Suna West no 2027. An gi plan kata mana chenro bende maber ma agombo ni with time wabed gi institution machalo kata kaka mag technical institutions mwanyalo keto kata around that place manyalo train miners kata jok ma timo tich mar kunyo gold go. Gi train gi kaka kinyalo timo gini safely, iwinjo, to avoid tho mang'eny ka, to avoid samoro environmental degradation, nikech sami timo mining no en gima bende nitie kaka en gi effect environment. Koro mago te agombo ni lek man go en ni mondo chieng' moro wabed gi institute moro kanyo manyalo timo training ne jowago. Kina penji wecho mag gold gi. Bende jo Migori kata mana jo Suna West go bende gimbe gi own kembe maloso gold koso gin gi tiye. Kech wachore ni gold no odongo mana jok welo mobiro kanyo. To jo kanyo titiyo godo kaka jotich. Lakini thoth pesa to wuok oko dhi. Bende nitiere kaka samoro un bende ijiyo koso un wane jo jibira to kawo mwandu ma Suna West odhi godo. Jok matho e buge gin mana jo Suna West matho gin ema gichiwo labor kandie. To jotelo madongo kama samoro bende gin donjo lwetgi ok gine. Sirikal ok empower u kata mana konti ma samoro Migori ma bende wachni mato koro kambi marwa kaka jo Migori ma bende wane mwaloso achiel ariyo adek. Of course, Steve, erokamano kuom penjo no. So far, ok osebedo maber ahinya nikech iyudo ka jok makunyo gold kata ma samoro gold wuok e puothege. Of course, joma gold wuok e puothego yudo gimoro, but ok ginyal yudo mang'eny mae samoro jok man gi kembni madongo go. Nikech iyudo ka gionge gi capacity malong'o mar bedo gi kembni go kata manyalo timo business mar gold no to a level ma samoro kembni moko go nitie. Koro iyudo ka gima timore kata mosebedo ka timore en gimiluongo ni exploitation mar jowago. Iyudo ka gibedo exploited, pesa ma giyudo gichalo joma yudo crumbs, iwinjo. Koro magi gin gik moko ma bende wabro gombo ni, of course ing'e kaka Kenya osebedo, but with the good leadership wanyalo, because it's under the national government mining no, we can see the best way ma wanyalo timore nade. Wanyalo kelo go through the training mana wacho cha, wanyalo train jowago mondo gibed ka gin bende giwegi ginyalo kata kupo ni ng'ata achiel ok nyalo bedo gi kembni go, to ginyalo bedo gi partnership, iwinjo, kata riwruok ma koro gin be ginyalo own gini mondo gini okony, thothne okony jo locals, iwinjo. Koro mano conversation ma we can have kijowa mondo mi gold ni okel lokruok maber kabisa e ngima jowa kata ne Suna West itself. But so far ten gima exploitation ni pod dhi mbele. Even you would even find ni national government bende ni agi interest moro matin. But mago gik ma with good leadership gi paro maber miwinja sechako kelo mar bedo kata mana gi institution kata college manyalo puonjo gino. Mago gin gik ma through those ideas wabro address so many challenges including mag exploitation. Erokamano. Oganda jo Kenya moko mor nikech koro wang' ne chal ka gima koro rowere wuok ni dwaro telo
kacha kokudi CPA Eston kinyi bano kidwa kao kacha Suna West. Okang no mar kao piny mar Kenya kata kao tend piny mar Kenya wano ka kweth mar linda wananchi kamoting'o Sifuna Babu Owino Orengo gi joma moko jok matindo koro ni mbele kacha mar kao kom mar telo mondo mi gikel lokruok achiel ariyo adek. Inyalo wacho nade? An as a young politician, an amor gi a situation ma wane gi young people ma show interest ni gidwa ni mondo gin bende gi occupy positions mag leadership, mana kaka isewacho Sifuna gini, sewacho Babu gini. Kin gi ratiro kendo oyienegi mondo mi gibede mrengo margi no. The only problem man go, especially gi politicians ma korwa koni, en ni maona gi koni. En ni mana kaka naketo nigo chani, kitimo gimoro e yo achiel pile pile, to samoro ok onyal kelo ni a different result. Obiro kelo ni duoko machal pile pile, kupo ni time kamano pile pile. Koro ne wagombo ni obed gi leaders ma bende sani ok ging'e mana interest gi. Obed gi leaders ma bende ng'iyo interest mar wananchi, interest mar jopiny. Ere kaka interest mar jopiny no manya bedo malo maeo margi. Mane ka wanyalo bedo gi leaders manyalo konyowa e Nyanza ka. Ang'eyo sani wan kata mana gi process mar ni kaka jakom nyowewa kaka ogai marwa kata jatelo miluongo ni Kingpin. Sani wan gi yawuoyi mopogore opogore mabende owuok mosechako show interest ni timore nade dwaro bedo inine one time kose two time. And as we speak today, I'm aligned to two term. Nikech jakom nyowewa sirikal ka. To nowewa mondo mi jowa oyude lokruok. Iwinjo. So far, President Ruto setemo mondo mi okel ranyisi ni onyalo tiyo kodwa maber. Okawach ni development ni nyaka wabe ni wa beg for it. It is our right. But you know how Kenya has been working ever since independence. Wadwaro ni mondo leaders mawango ema bed gi leaders manyalo chatnwa a new path. Maino kisupport rowere. Iwachoga ni rawero ok support rawera wadgi. Mano is not the case. You see, at national level, to koro makoro rowero ochung koro dwaro piny mar Kenya. Wawach ni koro gigolo kacha Sifuna ema bende koro dwaro mondo mi ogol President William Ruto. In kaka rawera kaka ng'ama youth, I support youth. Koso kech gima bende wacho en regime ma samoro kwalok ne kendo ichaki wacho ni support Ker to ano kin rawera. Ibidhi chung kacha Suna West ibo wacho ni bwana Eston pod ng'ama tin ok ane konyalo kelo lokruok kwa ndie wadhi gi jo ma samoro dong. Ineno ka bende samoro jogi komi leadership kata wach ni omiro Sifuna dwaro Babu dwaro bende ginyalo deliver kose luoro ni kanye. Pono ni William Ruto samoro setiyo kacha maber kaka oganda moko wacho bende kopono weyo koni mondo miyo bende ineno ka lokruok nyalo betie. Ojende gi be nyalo kelo lokruok maber na piny Kenya. It is possible. It is possible ni young politicians kata leaders nyalo kelo lokruok. And mane momiyo most of us 2027 most of us wuok ni mondo mi watimre nade mondo wakel lokruok no. To lokruok ni okele gi koko, okele gi uwi kata gi chance mag one term kata two term. Ikele gi agenda. So far, I'm not sure whether you know the agenda mar Sifuna kata mar Babu mar bedo president. Gine process ingene gine process mar evolution iwinjo ma it is acceptable and gima we should be able to support ni side no ugugo maber. Then at the right time ka gibro share ne agenda margi to wabro neno ka be en agenda manyalo rito piny. Mane gima duong' manyalo wacho ka giyuwa iriwa na Eston en ng'ama wiye ler. CP yoda mondo bi konyo malo kandi inyalo dhi. Gima wacho en ni wabro ng'i agenda. Wang'i agenda ka be agenda no en agenda ma resonate
gi jopiny to en agenda. Erokamano kwatieko ka pok adwa somo comments moko kae mana gi penjo mo achiel. Nyisna rowere ma bende samoro wuok oko madhi go kura 2027 gimomiyo iparo ni mondo gigone William Samoei Ruto kura 2027, changes mage kata mana fear mage mo wan godo ni ponono kok wayiere to ma dhi timore, but onego bed ni wayiere nikech magi ma gimomiyo in kaka CPA Eston in two term. Samoro nyalo bedo two term nikech in e party ODM broad base baba nowewa, samoro nyalo bedo two term kanyo nikech idwaro achiel ariyo adek. Erokamano Steve. Aparo ni gimomiyo ana advocate for two term and number one, President Ruto osekelo ranyisi ni nitie projects mose investe manyalo kelo ne kata mana youth konyruok. Number one, wan gi affordable housing mosebedo ko roll out chiegni Kenya mzima, konde ka konde ma Kenya. Number ariyo, wan gi king'iyo in terms of sports ka ose investe kabisa. Talanta Stadium kata Talanta City ogero Nairobi kachacha mabro create opportunities mag konyo talents mag vijende. King'iyo gimachalo kata kaka nyota project kata mana program cha osebedo ka o target vijende kendo miyo gi support moro matin mondo mi ging'i kaka ginyalo chako go business mondo gibed ni gin be ginyalo create jobs, iwinjo, kendo gi equip gi nyaka gi skills through training mondo ging'e kaka ginyalo timo gigi maber. Kupogore gi mano Steve, Machamana Stadium ma national level sani as we speak kata Migori County igero stadium kacha mabro konyo mondo mi vijende oyud thuolo kata opportunities mag timruok mag promote talents maggi. Koro wan gima an owuon advocate for President Ruto two term nikech gik mabeyo kata gik moko achiel ariyo adek mosetemo mondo mi otimre otimne jo Kenya. Kibiro kata mana Nyanza waka sani roads mang'eny bedo tamak, iwinjo, to magi gin gik mabro konyowa mondo mi vijende oyud kata yot ma ginyalo bende timogo kata mana gik machalo kaka businesses ka gi move in terms of kata mana weche mag transport. Kupogore gi mano, wan gi weche machalo kata kaka mag stima pok odonjo maber Luo Nyanza waka, but wagombo ni mondo konde duto stima donje mondo jo oyud kaka ginyalo timo business. Erokamano. Atieko gi wan ka gi utimo kwan go, wan gi longo ni Joash Medo nokwaye ni ketne gimoro oro nyaka namba ne wabro nena ne wach Joash. An gi Tony Sipro wacho ni jatelo no chunywa ohere. Wan gi Naftali Odongo wacho ni wamor gi jatelo kendo ajenda ne long'o ma Naftali from pap ndege wamor kodi mweshemewa. Erokamano. Ang'e pap ndege. Wan gi Majiwa Rogers. Majiwa Rogers wacho ni my name is Rogers from Sagero sublocation Wasweta 2 ward Suna West constituency. I would like to ask the following questions on development. What major development projects are planned for Suna West over the next years you will be in the position, and when should residents expect implementation? Number 2, employment. What practical measures are you taking to create employment opportunities for young people in Suna West, especially graduates and skilled youth? Number 3, education. Many students struggles to pay school fees. What plans do you have to increase bursary funding and make it more accessible to needy students? For skills development, are there any plans to establish or support vocational training, innovation hubs, or youth empowerment program to equip young people with employable skills? Number B, accountability. How will your office keep residents informed about the progress of constituencies, projects, and ensure public participation in development decisions? Wan gi Mandela Okore Medusa wacho ni amor gi jatelo gi tend rowere kanyakla, owuoyo gi busara mang'eny, oket mana kinda e manyo kom mar Suna West 2027 to med gi lamo
Suit bende orome, wendo kabisa, dine benio odhi chonge yudi. Wayo ni suit oromi kanyo maber kabisa. Nitire ote moro kadie, wamanya ne kandi, nitire ote moro kandi ke olal ka. Wamanya ne monda soma ne kapok watiko chenro Nyokorom Gajwang'. Amor kuom kete mane chunyna gi TV Dundo Jaluo on kagi message moro ka. Wamanya ne ka bananya oda kandie. Monda somna mwashimiwa ka. Wamanya ne kandie Shimwa chako ogolo comment ga. Nigi Samuel Odhiambo Masam kawuok nae chenro ler maber kabisa. Koka mana ka thuolo makena magonero kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyna gi TV. Kapok watieko tadhi miyo CPA thuolo mondo miyo wayo parting shot kata wachni mogik ka watieko chenro. Erokamano ahinya Steve, ago erokamano maduong' kuom miya thuolo mondo mi watwag gi ogandawa e weche mag dongruok gi siasa ma Kaluowa ka. My parting shot nanyalo mana wacho ni sani Steve, gima wadwaro en lokruok e ngima japiny. Wadwaro dongruok kaachiel kod riwruok kaka oganda. Omiyo wan kaka onagi agombo ni jatelo mobiro bedogo manyalo biro bedo ni biro kawo kar Raila Amolo Odinga mane wahero gi chunywa duto, obed jatelo man gi chuny mar utucha, iwinjo, a human leader ma nyalo feel ni to jowagi gia kanye to gisechopo kanye tang'o ma gidwaro. Namba 2, obed jatelo man gi bolruok, jatelo ma nyalo nyiso ranyisi ni onyalo dok chien, mok en ng'at ma promote gik machalo kaka violence. Kech violence noseduoko wa chien e Nyanza ka. To ma en gima an kwayona en ni mondo replicate everywhere, including constituency levels, kata mana MCAs, governors, wayier jotelo manyalo konyo jowa man gi chuny magombo ni mondo wabed gi lokruok e yo mwasebedo kwatimo gik moko. Mane gima nyalo kwayo. To kendo I extend this opportunity mabende miyani mondo mi akwa jo Suna West duto ni mondo gimiya thuolo 2027 mondo abed negi mbunge, mondo gine the kind of lokruok kata vision man goni kaka bro implement mondo mi wakel lokruok e ngima jowa kendo e ngima ogandawa. Mane manyalo kwayo kendo amor gi jal moro no ondiko gimoro kanyo ni Nyasaye mwatimre nadi mwaket mbele e weche wagi. Awinjo ko wacho na kata ni an bende Nyasaye matimre nadi e maket mbele. Koro amba kwaya ni kako oganda bende walam ni mondo Nyasaye bi omiwa jatelo manyalo kelonwa lokruok e ngima jowa. Wach mar goons ni ok ober, it is a very bad name ma mostly Luo wakae mosetimore nade mose bedo ko ng'eny ahinya. Koro wadwa ni mondo wagole mos gradually, nikech ok en gima bro timore dichiel, but gradually through a conversation gi mindset shift moro mana wacho cha, obed ni wanyalo kelo lokruok e ngima jowa. Erokamano. Naftali Odongo wacho ni wamor gi jatelo kendo ajenda ne long'o maber kabisa Nyokorom Gajwang'. Kokamano ka thuolo makende magoniro kamano maduong' ahinya kuom ka thuolo mari makende mondo mi chopi wago mbaka kendo ng'eni wadhi loso thuolo moro dichieng' machielo mondo koro wawuoye weche mag omenda gi kaka bende sebedo kidhiro kambi ni konyo oganda achiel ariyo adek. Ne janeno kata jara ma Chuny Nagi TV enero kamano maduong' ahinya mwachwalo ni kawuok e studio mag Chuny Nagi TV kuom kete mane chenro chakna wachake nyaka gi sama bende watike ni wan kade kaachiel kod joma bende ni tok kamera kanyo Nyokorom Gajwang', wan kaachiel kod Jen Okeyo, nyadendi Jen Oure ma bende obedo nwa medusa machino makawuono, wan kaachiel kod luongone Felix Omondi ma bende en kacha luongoni ja kamera marwa kata ja picha mamano ni mondo mi yudo chenro ni yuda achiel kachiel kawuok kamoro amora mitire, kaachiel kod medusa ma bende ne ng'iye gi nyong'ong kama bor kacha luongoni Nelson Mandela Okore mano wuod Ofunyu Jerusalem dala maler. Kama ne tayo chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan kangero makawuono ne en nungo piny Kirom Oritu Masani.
Erokamano. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please.